Anyuola no se yunigi lokigido nyakochia. Era gimbola ni se yudo nikelo nyakochia. Jolokore nyeje lunga isandi nango nyakochia. Mimi yere konde jalo sigo kachandi jimo nyakochia. Utemo kadhano wada tema kimedola nyakochia. I have a fiancé. You like it, eh? I do. It is so pretty. It looks nice on you as well. I was so excited, ma. Asking so you now watching it. Hey, Ivan, Kara, you are serious about me? Hey, nipana tu. I'm so serious, eh? Dokoro inyisogi about me na detogi kiaya. See, the you that I know is the you that I introduced. My fiancé. My wifey. Should have done this long time ago. Koro. Don't go. Imbe introduce her to your parents. Don't wanyalo pango lakini nyakimia time onda kon gimonde. To time man, I know it's only your mom that is in Nairobi. Wanyalo pango mana introduction Martin. Modong obro loso bange. Okay, Mano, that is possible. I know. Oh, I have a fiancé. Ne. Kuro okiwe adi yote then we'll talk. Oh, Ido Hasani. Do dongo yako ibas. Ido akowa. Ido ni mundo oneni ko Dakar wako kamai. Yeah? I'm just afraid they won't let you out looking like that. So you'll need me to get you out. Bye. To minwa ni atem lui to kaneni ani ngeni we kanyo igo sim mamenga ma ani ngeni na wuotho mos angiyo tokaneni an wacho ni donga ngeot donge mabire ot kae mama otek nyathiwa en sim mane magore malich en wach lo moro milaro minwa lo no ne mar babawa koro owal gi baba wadwa kaulo mama koro ni owetena koro gona simu ni alos wachno katemo gocho ne baba wa matin no idwaro lo marango milose yini ni migogo di tedi mondo ilichak ilar mwandu mag chuori mama donkore magi gocho na ni kore mama no documents moko kanyo ma prove ni mano puth baba wa ina fadhali ini gi lo milaro ana go bokuta mna lo manyalo laro ana kiani nyasayo timira kodane nyasaye kata kanguono to konguona richo na wao wena yawa mama ibi na senyisinya konyi mitamri nade donga nyisi madhe maber kae ni mama we amiloni ya ugotel irent go ot dongi tamri ajibo ano kadwa ni kawo loan ne an iwinjo ane monego beni ami pesa kaka jatendi yawa mama pinyi ji konyrega kauni ni piny anan malu kiny mama anan piny inin malu lakini in okinyisi inge gimora mora iloya madhe makata English mari iloya inonge gimanyisi kiburi emiketo mbele minwa ajibo kori luera yawa iluera to kaka an kisida mangeny malich ni ajibo yawa kingwon nakata sani kaka ineno ni aonge kata mana tich enure ogo missing Sylvia Nyarabe koro tich kaput an be kata pesa kama kelweta kama pesa kubul kata ngore lweta yawa otek manadi kode yawa in lema an mara ni korotek an kora wene nyasaye
Ndalo mathoth. Ito dala ni wacho ni ok nyabiro. Thuolo mane? Ndalo mane in junior officer, dong iyudo ga thuolo. In demotion emidwaro maratari. Naonge wach mang'eny. Nitie gimoro mana dwaro ni mondo ikonya go matin. As soon as possible. Jalo moro no maya simu kae at knife point, and I needed you to arrest him mondo offense the law. En ng'ama famous par joka ward kae. Tracing him is not difficult. In fact, nadol ka kunyalo yudo simu no. Nitie very important information the manie simu no to kadwa ni mondo oeneza. I'll appreciate. No, in case of any information, I'll provide. In case of any information, you just tell me when you need it. Kajo ber. Adhi mako simu moro kajo in a few hours mondo agochni go. Ma landline mar office. Kanyo ber. Sawa. Erokamano. Yawa. Why am I in darkness? Why am I in darkness? And idwa ketho na mood nango? Yes, jatelo. Ango madhi mbele? Ango miya onge stima? Abiro ofisu kanyo onge ng'ama yudo. Kas pesa modong' achule account. Ango miya oda onge stima? What are these? Pesa to nyaka miluor instantly. Kora dwa bedo mana ni Wakili and I. Ni an Sylvia. Wuod luogo na chonge piny. Sylvia, will you be my wife? Ibo bedo jaoda. What a meet na. Finally. Adhi mana bedo ni Wakili and I. Ngalia. Odika. Machiegni? Hey. Apenji. Ler manade ni hamato. To dango jaber. Imoso ng'a? Wangi tek ibiro manya nyaka e oda. Omae koro odwa ma sikwadhi. Ler marata. Odi gi ng'a? Ang'o midwaro? Ibete od ng'a? Iluwa nyaka e oda wi tek manadi ni? Gola tiende wi mesa. Ng'ati. Makitang'o? Mane ang'o marach ki wuini? Yani wuini wang'e tek luwa nyaka e oda? Udwa go jaote kata kapok okelo nuote. Samoro piny kiny nolokre chumbi. Olungre nono. Ai. Ang'o midwaro? Nyathini jaber. Iluwa ni mi corazon. Mi extraño. Mi ternura. Ang'o midwaro? Gima timore kae en niya. Nitiere private business moro me kindi gi Japolo. Koro okadho kuoma. Anie preposition of and. Okadho kuoma to koro en go between. Mane ma koro kela ka. Malicha ikamano. Jaote. Ng'amu nyisi oda ka. Ok odi. Onwa. Iwinjo na abire rangacha chope rangach. Atoka chope rangach kachacha. Aduongo. To ng'ama duoka onge. Ato shude moro malang nigi pie kor pincha. Biro to kadho. To anyise ni omera to biane. Tanyise ni asebedo kaduongo kae to ng'ama winja onge. To onyisa ni eto simbe to dhi. Ne okete mach. To namba iguto en go to lakini nie simbe. Koro ema wacho no onyisa ni ka simba nigi mach to nigi credit atimra nade. Amiye mondo tiyo nade.
ogochne nikech onyisa ni e Sunday school en mano yombo ji gi mako gi wich. Koro namba wen ge wiye. Agolo ng'we yamo amiye wuoyi. Akoro gone gi simu. To ka gine mag alengora mang'iyo chien kama. To bo cherek ma jako chia. Ng'ano golo koda puthi njiri e kor pap. Koka dwa ringo. Kora chalo ng'ama kadho ma bei gotieno. Gairi titi. Mano odi. Odi. Tema ka koro awuok. Kora biro. Koro piny osechama. Taromo gi jal moro. Ema kora kwa simu tagocho ne Japolo anyise gima otimore. To kasegocho ne to ema koro Japolo miyeyo. Kaka nyalo chopo e oda ka. Ne miya ote an ka. Ote. To wabiro mana wacho kwa dhi ne landi Japolo koja cha. An oge kama dhi. Mi corazón. Bombosito. Mi ternura. Te quiero mucho. I love you so much. Samoro chuor ng'ate moketi kae to jaode to weyo. Roya potla lagi kuon marieba to keti kae gi makati. Ajibo. Ananeno ni lo madala chako ridhi werigo. Seyuto. Bombosito. Anaero ponge. Kasechamo takono jatedo ni pongesi meat. Sani kore na hip hop mar chimu. Sika. Chalade. To in mafai. Aneno ka Iwana kawe. Aneni. Aje. Iweyo. Achiel kama mama yang tuchomo kule. Adwa dhi mta. Itwedhe mta sani. Sibumae sa. Joma chwo donjo ot ka gweno. Onegi baba oko ka design jama koro madam ne mapiny to bika mwadi. An ing'eno kanina, an ing'ena ja family. An pod achiel kama mayang. Pod wadaza design cha. To ing'e gima timre chien ka? Chien kono pokadhi design. Osiepi bwana jogo teko bwana. Jo rehab. Osiepa mane. Dong table. Table ok badi na. Kendo. Table ok wabinjo gono ok badi na kabisa. Table en badi kasongo. Wani kasongo kanyo mondo okony badi na. Dong kasongo be jogo mako giwacho ni jogo wigi okethre ma serious. Lakini mar kasongo ma pod ni e level. Ni table gi kasongo lokore jane. To dongi. Kasongo be lokore jane ko lakini mare berber. Kwani pok iwinjo wachni? Matini kuri kaw gitero gi riab mar joma wigi richo. Bwana kara in behind. Ang'adi bed notimore. Ng'acha sani kwanyre gi yugi e ndara. O chamo gik molil. Machanga ma wiyo kethre ma serious. Yawa. Kusanyuola. Anyuola hapana. Anyuola. Anyuola nyalo timo ne ng'ato anyuola be yaro ya table maresha tek. Koyo. Bade ng'eni jogo dak mana ka winyo. Lakini dongo rwako jaket. Koyo nyalo timo ng'ato kamacha. Jogo ninde ya moko. Koyo nyalo kunyo to janeko. Moko chwere wi malung. Ayudo gima timore. Ngik ma table osetimo ne ji. Konyo Kenya paro table ka kokwalo wasunge nyaka nyithi school. Nyako chege ni ywak ne left right and center. Lakini gicha late bana macha kima ber. Sagudi kano ga mos. Okana kana du chingmoro kuchwedi gode chi. Tingeni oken kuma bor. Wanyala dhi sani mondo idhine. Mana ge mane chako na godo. Chung malo. Anyako moreno table ma jane ko makwanyo gik mo. Ok waidh gari mora mora. Wakor wasetundo. To ne timni ya. Nyis Japolo no wuog piyo nikech ok abiro lemo otiekre koda pi ade. Kata Japolo kende ma onge kae. Japolo ineno. Nosenyisa kaka pangi. Omiyo koro in cham relaxa mondo ine kaka pango parade. Kawuono en mana wer mar mae timi erokamano imite mae timi erokamano obongo be. Tikri koda piyo. Tereng. Nyarwe karapol. Nyona ne oko mondo ji olalre. Nyako chia. Nakarapol. Iti maunka. Eman bakia. Chiengcha ni ringa ng'oni meno kwa biro modonge. An naringo. Koro wiyo wil. Mano chieng mane? Kubina niwe kure. Kubina ni yudo? Weuru loko tanga. Ya undue. Nyang'ako. Wachi ng'aka kangili mang'ako bende iseredo. Omulo. Kawona onge moodsgi. Ang'o miluongo nako kae? Ai. Ling thi sama wuonot jari. Ne tiekri koda. Okay. Why explain ni wach ni kanya thi matin makore konyuol. Hallelujah. Enti ji wachameni. Se wachameni cha. Amen. Bas. Gima timore ni kae ni ya. Japolo ma en wuod plodegi.
udigi owacho ni ot ma intiere ni nitiere ng'ama onego bed ni donje. Omiyo koro in nyaka sama koro wachope ni para moriere parallel line iban piende. Yeah. Nyako chia. In dichulo odni. Gi pesa migolo kanyo. 100 200 moko miluoko gon jika. Okine kaka chibonegi ka. Nyaka Rapul pare ni an wach ni akia kabisa. An onge gima ng'eyo wach ni kata matin. Na jaberin ling. Jo Espanyol wacho cosita linda ling. Ne. Nyar Karapul kata kibed nyar Karapando kata nyari Parapundo kata ibed mana nyar Karapunda. Are you boarding or not boarding? Are you daring or not daring? Okabidaro mulo. Winjo. Kama dara dhie onge. Kaya manyaka dage. Winjo. Donga chulo rent ka. Ango milaro akoda by the way. Kosi dwara gata kia. An ga wat ni onge lo malaro kodi. Ango milaro akuoma. Mila mane dumisiko na nyaka dar ni. Dogara dara dikure. Kendo ko chuon nyaka dar. Mia notice ma 3 months. Winjo. Makate wacho ngombe lala. Yawa. Yawa. Tiyo koda. Ne anu mulo wi moti maber kamae. Dadwari ango. The big question tonight. Do you think I can stoop that low? Mandamani. Ai. Manyuru nyamanya dwaru. Ne, ngamanya dwaru nga. Kama dhie onge. Kaya manyaka dage. Kendo mila no kikichakri ikel na kendo winjo. Indo inge ngama dwaro. Ling na kucha. Kuma dhie onge. Makitek to do mula bugola odni winjo. Onge ngama yot. Ya, aga krembe kech. Ne werige mae ma bigger than our investment ne wadhi anyisi gik manyisi ne ma oda machule rent kenda donjo kurog thuon ngama teko biyo muldor to kendo kikuyuagna onge ngada ya yewe sa ye tiekri koda ya siem ni kama ni dara bikure dari onge ngadari ne tiekri koda wuok ngama teko biyo muldor ni Nyakochia. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV Lindra Ramogi ko DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. Sanju anang'eyo maber no kasomo moloyi. To kamano anang'eyo maber onge kaka min pari inyalo mi bail kapok agolo kesno ka polis. Ana dwaro ni nyathina maniti obed gi kwe. Mak mana ni ji ariyo gi koda kae, niti ok bi bedo gi kwe kata matin. Abiro timo ang'o gi sani? Andina winjo weche mana Dani onyisa Sacha. Parni to chwanya ahinya. To an koka kwere chon, aneno ka en odhi maya jaoda Masanju. Nyakochia. Bana joga yawe kacha magari ochung. Igola kama na chile mos ka relax mikela nyaka ka. Kora adwa neno giere go. Kanyal goli kucha te abiro kodi e dondara kae nabiro wuondi. Eno kanya wuondi bana kikikawa type no. Bana odiezo kan ngama ketho fuel ne bana. Koro in gimnya mwatem nyaka chula. Ai dwa na chuli gango. Chula daf kata tenje no.
Ok anyal, mano to manti walo, ok anyal mi. Ibo chula. Ok abi mi bwana. Goal line. Ok abi Goal line simu. Bwana ne bwana, no kami bwana. Ibo chiwo. Idwa go record. Goal watch be. Nyaka woche na idwaro. Ok ami bwana. Ibro chiwo abi bwana. Ibro chiwo ya. We record bwana. We record. Ok magbo inge adieri. Bwana mbera we mula. Ibo go ya kawuono. Ibo golo gitwon. Bwana ibo golo. We mula golo. Kwani anang'aya dhi mbele ka yawa. Ma uboko ka nyaka chawinjo. We madam, punguza pepe. Utembeza kidogo kamiaye. Ineno. Wawuok gi ng'ani malo kucha. Tanyise no bione table gi kasongo imako gi jo rehab kae. Kachopo ka tayudo ka gari osedhi. Jogo onge kae. Koro jam koro manya ka si mama manani. Ok abi mi bwana. Ng'ani wacha dier kata naneno kimako table gi wang'a. In fact no kelo shida mochuno nyaka chwe gi sindan makuyo ji chaeko make. Omak table maradier. Olokre janeko maradier naneno gi wang'a kama mang'ato kopimona. To kasongo? Kasongo ni weyo. To kasongo buka ni ringo kala ugari no ni okonyawe table ni en wuoda wenga ni jatende pare. Ano kanya wuodi bwana. Hey, kori winjo giti, kori wacha ng'oi. We go dhogi osekonyi gi madam ni koro tembeza kakidhi. Dongi iwinjo gi an abe arach ga. We uru godo. Ibro godo maga okinyal bwana. Anyalo ka ogino kadwa. Tema ne. We uru da matin wadhiyo. Bwana ano kinyal di. Aboka. Kinyal. Matin. Aboka. Ne bwana an be arach ga design cha ok dong maen adhigo. Okay, abo yudi. Chenje no. Makiama kagisani lakini ngeni en mara. Anyaka kawe. Game pango kitke chini serikali ginyako no bangeyo. Wadhi asiem ni kama ningo benia gini ni aketu ni iwi yawe ginyoteli. Apenji to japolo ni eno miya mana oto miya kama apenji to utemu miya gi to kata na pesa manyalo chulo onge ya. Kwani tero japolo e hospital mana kwanye matero hospital emo miya gi giten nango yawa. Japolo ok mi gigi duto nikech kony mane konyego. Omi gigi nono nikech nitiere kaka jatelo bende nitiere. Otimore nadi? Onoki. Onoka? Ya, dongi winjo dholuo. Emo wacho ni. Okay. Japolo wacho ni ya. Japolo dwaro ni mondo okendi ibedi jaodi ubed wuon paru. Kuliso gol satan. Apenji japolo ni keni an gi jaoda? Nikech aonge tich ta aonge ot, koro japolo paro ni onge gimoro amora ma adwaro koro dwa kenda. Japolo ni tiyo gi wiye dier, mondo ng'e ni an jaod ng'ato. Ng'is japodi no ni an miyo manegi ode. Kare gimo miyo lemo na to kata lemo go kdhiyo ne kike manya kendo. Am bishi uma. Bishi body. Tumo koda. Jandiko chato no wacha dier. Jadier kade kawi nyuma ne dak mar momoleny. Tigole bangi gachiel. Podo bro mana wuok kotar kambule. Koro morwako curtain without being certain ni benda anyiso idwa mi kon to ngwenya wuoth kadhi. To kora tim nango. Kuja my friend. Bonga tuna hapo. Mtasikia. Hapana, kuna kitu nataka tuongee. Kuja. Wewe sikuamini, sema tu. Unatakaje? Kuja, kuna kausaidizi fulani nataka unisaidie. Unataka usaidizi? Si afisi ungeanza na odi, nataka usaidizi. Wewe ukianza tu kuja mimi nitaenda. Nao, unajua unataka nini? Kuna mtu natafuta hii mtaa. Najua. Hapana. Leo hakuna mambo ya kushika mtu ama kukibizana na mtu. Leo ni freestyle. As a matter of fact, nataka unisaidie with something. Tiji yangu imekuisubua kama ni mawasiliano kucall mse. I edit through. Kama ni something nataka kutake like a picture or something. Akadu anything. Nango si imegoma. Imegoma vibaya sana. Asi wewe si serikali hivi, si ununue tu wengine. Hapo unajua. Siku hizi kamshahara wamekata. Nyinyi pia mnatumia hizi setu? Sasa unajua pia lazima nimesikia wewe unaweza niokolea hiyo sekta. Si mimi. Ni kuna rafiki yangu anafanya hiyo biashara. But sasa mimi nasaidia yeye kuzitembeza kwa mtaa. That's nice. Kwa hivyo mnafanya biashara pamoja? Uko na bahati kwa sahi. Stock zingine nimeacha. But nimetembea na 2. Nilikuwa natafuta customer, so sijui. Siwache nikague zenye umetembea nazo. Iko ukifika bei ni sawa. Hii sioni kama utafika bei. Hii ndio naona kama utawezana vizuri. Hapana, siulete tu zote. Nijue gani ndio. But hiyo iko na nyumba yake. Unajua nyinyi na mambo ya nyumba
Hiyo iko na nyumba yake. Hii haina nyumba. Alafu hii inajua kurecord video. Ilikuwa ni ya mtu ya production. Hiyo ukasalama sana. Okay, sawa. Sasa ile simu nilikuwa nayo kama ni mambo na kupost something au ge post. So hii at least inaonekana hata kamera iko fit. Content ya afisa hii. Hiyo iko sawa. That's kwa hivyo bei inafika how much? Hiyo ukienda kwa duka 78. 7800. Afisa. Okay, 1000. Lakini juu ni wewe ni mtu wangu, nitakuachia na 5. Bei ya haraka design. Malisane na hiyo ngori. Usichukue 3 bana. Hapana. Tukutane mahali. Panda. Nimeteremuka kidogo. 45. Kama unataka ya 3 naweza enda nikuletee. Kwa hivyo unasema mko na mingi kabisa. Iko. Kwa hivyo hata mumeuza. Hata hii ukiwacha sahi by jioni. Odi unajua hii hata sichukui kwa sababu Odi wewe ndo wewe. Odi. Tukuru mama ni lokore raith dero. Ma okay japolo dhi yweyo cabinet duto te. Ndugu. Ikiwa nikach mission of fail donge. Mano mission mane mo fail. Janeko ne chalo go huko. Kwani wewe noka winjo gikmwacho nyako chia. Awinjo. Nyakuchio kuosi malit na yawa. Okay. Ini setamori ni okidar. Koro in gimetim beda ot kanyo joteko ang nubi ka ema ang nodari gi sheria gi. Kamana kaka judge dwaro. Sheria manadi mingisa. Ha? Kwanza in mna caretaker ini sango. Ingeni kaka kichulo rent Nairobi ka. Ingi kadano struggle mundo chul rent. Kumadara dhiye onge. To apenji. Nula. Kwani ndilo krija gami manyo njimo Nairobi ka. Kata ina nyama manyo ni dichuo moro mabor moyombi gi bor dago. To kitaki gamon ng'ato dhako. Okimany nyako moro malong at least. Nyako chi jane kuma luko njicha emineno. Jane kocha. Ne nyaka rapul. Life will be easier if you follow instructions and take them seriously. Kisungu no biwinjo. Ne ukadem kisungu kiwinjo gimitem kisetieko raro na wache donje ot kacha ichak choko gigeni aite dar idhigo. Yani Nairobi ka uonge uruma kata matin. Mwana urumo bedestet donge. Nebe kaka uoyo. Ne gimanyisi kumadara dhiye onge. Lek misiki leko no chung mala mibola e piende ala. Dara bikure. Ni alikabisa nyako chio kuosi. Kame dhia tonge ngamanya be kamia be kaki peko no be okenyal ngweche. Ngweche gokata yani gwa yombi ayomba to don kanya. Yeno Kenya sai tiota ling. Ruoth tiota linga linga. Nenego dhok mabor. Biro dar. Ano kubikelo na gine ma mbati biro dar. Ngamusetia udiza ngamusetia nakubedi ngamungea kasokithe gisetia managi police mungea magma uonda ni dwangi usimu kumarika ubiro maramaka biro manyi ngamusetia non kama biro yudie biro mako muteta biro deyo udi leo ni moko genya fanya magma buro fanya ungea kayodiza maisa idugari idog Omabay ichak life manyien. Lady. Makulinda krienda kani. Obedo nade. Hajibo. Wach mane nade? Biashara odhi nade. Biashara mane?
biashara gani? En wach mane mama? Inere kaka ng'ato manyi ni kase ogolo ni ng'ate e ot, ni kase odwa ni mondo idonje e ot no. Ni kase be ni biashara mane midwaro, kaw tim biashara no. Ok odewo kata ni ngima ni dhi nadi kata ni idwaro nang'o, en osepangi kaka idwaro. Ere makosa. Ajibo in be pod yie. Okay, wanyisi. Ineno jaodi mogola ka. Dongo tera kucha. Ni kase ogolo mama moro odi, in wuok oko, nyako cha, ema donjo ka. Kwani magolo ng'at ne ot? To ng'ato donge wuothe dhauru go. Wani ko kodena tal wulo temo golo ng'at no. Dong dhano makoyo dhano. Koso ndoro leo ae bungu kucha mondo bi okonyi. Ajibo. Kara paro no kiwinja maber. Awinji maler. Ka weri gi mano, koro ka kendo gitimre nade? Gitango na nyaka ot boro kanyo ni hotel donge dwa yawo biashara. Iyawo ka. Problem mane to Ajibo, ging'ere nade kata ni an gi jaoda. Kata ni ngima na dhi nade? Mano ko badho gi gin gipanga kaka gidwaro. Focus. Mama ing'eni main agenda main onego penjri ni ya churi ma in gono be konyi. Ajibi ngini wewe, okay, wanyisi. Jaodi mogola ka. Otera kucha ni japolo. Omiya ot mama mano dake. Kendo miya nyaka kamoro kanyo ni mondo achake ohala. Kaso gima koro wang'o Ew. Ajibo ni gima litani. Ni japolo dwa kenda. Nikoro, our mama is in love.